Kocha mar Junior Starlets Mildred Cheche wacho ni tuke ariyo mag osiep mane gigoyo gi tim mar Morocco konyogi ng'eyo teko margi motelo tugo e kindgi kod Cameroon. Nowacho magi e sama ne giduogo ka giwuok Morocco bang' tuke mag osiep. E tuke ariyogo, Junior Starlets nodhi amodhi mar 1-1 e tugo mokwongo kaeto gidhi gi loyo Morocco 2-0. Kenya biro gocho gi Cameroon tarik 20 dwe ni Nyayo Stadium mar laro thuolo mar dhi e World Cup. Higa mokalo ne gidhi e World Cup manotimore Dominican Republic. Friendly ya Morocco kwetu ilikuwa poa, imetusaidia tumeget exposure, na mimi naweza sema ilikuwa inatusaidia kutuonyesha tukienda kuface Cameroon tutakuwa aje, cause naweza sema Morocco, players wa Morocco na Cameroon kimwili wako the same, na kama tuliweza kumanage kuinio friendly match, mimi naweza sema tuko ready kuface Morocco. For the two friendlies in Morocco, we had a good experience as a team. It was a great build-up match for our team to see where we are, just to get to the match fitness and also to look at areas to improve. So it has given us confidence to play against Cameroon. It has also given us areas to work on now that we are in Kenya.